Nakoromogi Safaricom M-Pesa dialo higni 18 kendo mor margi medo saso pinje kata gwenge mag Kaluo. Kawuono kweth mag apisa mag Safaricom kod jolendo mag Royal Media Services olimo gwenge mag Kaluo ka sani gintiere kaunti ma Siaya. Wadwani watudre kod Victor Juma Nyakoromogi manitiere e gwenge ma Siaya ma koro bende dwa miyo waler. Victor Juma en jatend nyakalondo mar Ramogi FM ma en achiel kuom jolendo ka achiel kod jotelo mag kambi Royal Media Services ma nyaka sani nitiere e luorruok mar Safaricom M-Pesa sokoni ma dhi nyime gi thuoloni. Victor Juma, ka iwinja, thuolo en mari mondo inyise nyikwa Ramogi Jwang' ni to mich upogo machalo nade. Ng'ini mich to koro chalo lo kendo ganda bende oyuoro kamire kamiendi aka wino. Gik moko chal nade e nyasi mudhi godo nyime e dialo higni 18 mar M-Pesa kokalo kuom Safaricom M-Pesa sokoni. Victor. Erokamano George Bati kuom ya thuolo odiochieng' ma kawuono wan e town ma Ugunja e county ma Siaya ma doko tielo mar ariyo nyaka ne Ramogi FM gi kambi ma Safaricom chak nyono piny Luo ka wadhialo higni 18 mana kaka iselero mar bedo e chiro chenro ma Safaricom M-Pesa ma bende ni chenro momiyo jopiny yot makende oro gi kowo pesa gitimo ohala. Tinende ne wachako wuodhwa kochakore e kaunti ma Busia wadhi kamiluongo ni Bumala, sani koro wan Ugunja ka kod ber makende ma opuonjo kod jopiny yore mag bedo motang' gi achudhe moko ma sani kod tiyo gi yore mag simu mar koto ji kaka nyalo keto mwandu kokalo kuom gimiluongo ni M-Pesa Zidi Money Market Fund, lony manyien e weche mag pith gi pur ma sani Safaricom bende koro kelo mana kokalo kuom platform mar M-Pesa no gi mamoko mathoth. Okadwa ketho kinde George Bati, achiel kachiel an gi Walter Ong'ondo ma en apisa maduong' mochung' ne weche mag uso miluongo ni Retail Operations Manager e kambini ma Safaricom mondo wagoye kode mbaka matin ewi wuodhwa ma kawuono ni kod wuodhe mamoko ma bende wachano timo ne jokanyanam e alwora mar Nam Lolwe. Erokamano maduong' ahinya. Ma en Ramogi TV. Walter, kawuono wanyono Ugunja ka, inyalo nyiso ni to ang'o mwiko ne jokanyanam e kinde ma koro wadhi nyime kod wuoth mar dhialo higni 18 mar Safaricom M-Pesa? Erokamano Vijay Juma, wadokono erokamano ka Safaricom washerekea higni 18 mar M-Pesa ka wan Ugunja kaka sani, kendo Safari tero wa Usenge gi Bondo kawuono. Koro mokinyi to wan Kisumu, wadhi Ahero, wadhi Awasi, kendo wabutieko gi Kisumu town. Koro mo chieng' ngeso eka koro mach liel miwuoro. Chieng' ngeso godiochieng' wan gi M-Pesa Sokoni Festival. M-Pesa Sokoni Festival godiochieng' wabobeto gi jouso mopogore opogore mar kendo matiyo gi lipa na M-Pesa kendo tiyo gi pochi la biashara odiochieng' mangima. Wabeto kar tuke ma nyithindo, keluru nyithindo otugi, biuru nyiew bidha mopogore opogore at discounted prices courtesy of M-Pesa Sokoni. Wabobet gi jo loko hala mang'eny ma area ma Kisumu kendo ma area ma Nyanza. Wakwayo ni ubi uduto kochakre saa 3 okinyi nyaka saa 12. Koro mo saa 12 to koro wadoke gimiluongo ni 18 years and over. Wadobet gi party kochakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Wadhi bet gi jothum mopogore opogore. Ka wadhi kod Gen Z wabet gi Calligraph. Ka wadhi jothum ka wadhi bet gi Musa Jakadala, wadhi bet gi Costa Ojwang, kendo wadhi bet gi DJs mopogore opogore. Enena ngolo nyaka che courtesy of M-Pesa Sokoni. Waromuru chieng' ngeso Mamboleo Grounds Stadium. Erokamano hanya George Bati. King'iyo toka ka wan kod caravan mapek ahinya kanye ma koro ichiwo mich, wan kod gwen michiwo, wan kod simbe mag ong'we yamo michiwo, wan kod pesa maromo 18,000 bende ma wadhi miyo ng'ato Ugunja ka kod gwenge mamoko bende ma wadhiye. Wan kanyo kod solar panels ma bende wachiwo, wan kod t-shirts, wan kod umbrella gi gik mamoko mathoth. Kora kwayo mana jokanyanam kuonde ma wadhiyego uguru oko karombu une wadhi aluri higni 18 mar Safaricom kokalo kuom chenro mar M-Pesa. Wapuonjo bende weche ma opogore opogore. To gima daher mar nyiso jokanyanam en ni sani achudhe koro ng'eny. Sama koro dwe loko kama ibiro yudo message moro ng'ato oro nini koro namba mini chule rent cha namba opogore olokore. Kadiponi rodhno gi message makamano orne jo Safaricom e namba mar 333. To wiki kwil Safaricom gochone mana ji kod namba achiel kende to ok gibi kwayi M-Pesa pin namba mari. Namba en 0722 000 0722 000. Kata in George Bati ang'eni abro kelo ni mich mari ka en studio mar Ramogi TV kanyo kanyakla kod Ken Muga Stafford mich maru biro. Koro ka wakelo no mich koro wang' ne nyakutiera kamitere jicha.
Erokamano nya Victor Juma, ageno ni yawa ogeno mar yudo mich kaachiel kod mor bende kaka osewacho e kinde moluru. Hayo maber pot gi pak ne jogo mabiro yudo mich, to kata kopo ni ng'ato ok oyudo to bedo ni oyudo puonjruok mar kaka kambi mar Safaricom kaachiel kod M-Pesa biro konye, mano e gima duong'. Ji nyalo dongore kokalo e puonj mawuok e chenro machal kod mago kaachiel kod mich bende. Nyakwara mogero kamano ne Victor Juma manyaka gi sani gintiere boma ma Ugunja e kaunti ma Siaya ka gidhi nyime kod dhialo higni 18 mar M-Pesa mabende otese ni Safaricom M-Pesa sokoni. Nyakwara mogi winjini singal 18 dhi mi ng'ato Ugunja kanyo.